Mombasa. Jatend migawo mar arita kwe Profesa Kindiki okone Jokenya koro ni thuolo mar chwalo kwayo mag passport ni mar dongruok mag chenro no mane kelo pek e yudo passport mapiyo koro osetieki. Kindiki noyango ni passport makwan gi ok tin 87,000 osechapi kendo Jokenya koro nyalo kawo gi kuom thuolo mar ndalo 30. Every Wednesday starting tomorrow, all the applicants who must collect their passports the following week after the expiry of the notice, we will treat the uncollected documents as uncollected goods, and therefore we will withdraw and dispose of. We will be in a position to steady our new commitment going forward of the 7-day period by which all passports must be released.